Yena duoki chien matin iwacho ni player monego bed ni wang'e ahinya chan ne iwuoye wachna ni Ogam mokwongo wanyalo duoko ne coach mare poch gi pak nikech an kaka ng'eyo Ogam ne en midfielder, Ogam no en striker. Koro bedo ni coach no convert e season no mobedo striker motimo maber, nyiso ni nitiere yo ma wanyalo luwo mondo mi watim ang'o wabed yudo strikers ma wadwaro go e season ka season kaka wadware. Koro players ma kaki wuoye cha forward marwa kuma wadhi ng'iyo ahinya aparo ni en Ogam no gi Bajaber, nikech king'iyo maber wuon kochakre defense mana kaka Nyang'o wacho cha, defense waber, midfield waber, koro jowa mambele gi motimo ang'o emo tieknwa tich mapema. King'iyo wan kacha gi Alpha, wan kacha gi Austin, wan kacha gi Stano, mago ji temo ng'eyo gima gisekale coaches mopogore, local coaches kod foreign coaches. Koro aparo ni philosophy ma idwaro kacha okapar ka opogore ahinya gi ma McCarthy nyalo dwaro. Koro forwards wadhi bedo gi tich mayot sana, nikech be king'iyo maber wuon aparo ni mano be the best midfielder ma wan go sani in the country. Kaluwe gi Alpha no be en kijana monego be ni ng'iyo sani ahinya, nikech aparo ni odong' mana gi higa achiel season mwachako ni to be owuoka. Koro kaluwore gi ikruok ma wan go sani, an kipenya tang'eyo ni mbele wadhi timo maber, nikech in kacha gi strikers mosetimo mose prove nwa e league manyocho kalo no. Koro kwadhi bedo gi tich matek ahinya. To chaki wuoye wach mar ni kawa yudo gol achiel to iwi teken mapeyo. Aparo ni gini osebedo ka chando be coaches mang'eny, ok kata ni Kenya kende as a whole, samoro nyalo yudo kata timbe maoko kucha ka. En gani gini en ga mar jatugo iluongo ni team spirit. To kanitiere few players ma yudo ka TM Nyang' Ibra ne ng'iyo ni Austin ema kawuono nyalo ting'owa ta waseyudo bao, tiduogi yudo ka nitiere gimoro matimre pap kata ka ni jatugo moro ohinyore to en eming'iye, koro yudo ka team spirit cha duogo piny. Koro gino hinyowa seriously ma onego bed ni gino itemo ng'iye rang'iny moro mamalo mondo mi going forward kik wabed gi ni wasekawo lead tiyudo ka last minute kendo wa concede kendo nolowa ama wago draw. Koro en ga wach moro malich ahinya, nikech team spirit cha ko onge completely to aparo ni obedo ga matek makata samoro ka in dakika 70 to pod in 1-0 cha i lose concentration matini tiduogi yudo no ogoi kata 2-1. Koro mano en gimoro monego bed ni wang'iyo kabisa. Ok onego bed ni wabedo gi favorite. In fact onego bed ni jotugo te gin gi aminiana to gikawo team gikete go gite. Koro onge ni ka Austin ni piny to gibe gin piny, onge ni Ogam ni piny, Bajaber ni piny. Onego bed ni sama Bajaber no ni piny no ene mowuok kanyo mokawo team okete toke makoro kata da golo tamre mbele kacha to yudo ka defender modhi molonwa game man owuok kanyo ka wan gi gine 3 points. Koro mage monego bed ni wang'iyo. TM Wilson be saka wache kar ka ng'eni ok dhi